Kiapo. Riwruok mar bunge la wananchi bade ma Kisumu owuok oko mar sundo sirikal mondo yie okaw okang' mowinjore ne mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore gi weche mosebedo kosuoto koni gi kocha ewi jotelo manosenindo. Jokanyono mag bunge la wananchi no bende ne oseyo jatelono ka giwacho ni weche mowacho hinyo chuny familia to kod jopiny manogeno jotelogo ka gimedo ni tim ma kamano nyalo nyuolo sigu e kind jo-Kenya. Ne gikwedo kata gikwayo kwach kich mondo oda dho Gachagua mondo oler gima ong'eyo ewi thoego. Equal to all Kenyans. To ok onego bed ni Gachagua sani pok odhi o record statement. Issues manye Gachagua wuoye nye gin issues manigi weight. Tho ng'eno en gima pod anyuolane gi jodalagi manyo. Tho Raila Amolo Odinga nyocha litnwa en gima nyocha ne wasetieko. Tho CDF Ogola nyocha en gima lit. To nyo wuoyo kachal ka gima en gi maling'ling' kod nonro. So I appeal ne the government through DCI, police and all government officials mar concerned. Gin weche ma dine bed ni ng'ato ang'ato wuoye to de koro en kamoro. So nyaku kawe ma Kenyans ne ni gik manyo wacho ka adiera onge go to gin miriambo. Kuweye to dhi mbele gi wuoyo kamacha to kiny noyud ka nango yiech ma kaka ubao onge. Kendo chunya lit nekech tho Raila Amolo Odinga mane en babawa manorito Kenya mzima, not only Luo land but norito Kenya te. Ma kawinjo ka Gachagua koro wuok en mong'eyo tho Raila kaka Raila notho. En jatelo to ok wane ko jatelo maber. To Nyasaye kare manonene.